Nyakwara mogia juanga geno ni bedo gi odiochieng' makare. Oduma ni antie county ma Kisumo, kamoro ni Katol. Odiochieng' makawuono wadwa wuoye kit pith mar rech ma kisungu dendo ni fish pond. Kawuono an gi japith miluongo ni Samuel Okuta. Odhi nyisowa gimano miyo oneno ni ber kaluwore gi alwora kuma wantie ma Katolo kae mondo pidh rech. To e kinde adi kata higni adi ma en owuon osebedo kopidho rech. Magi duto te wadwa puonjre to mane chenro mar pur gi ohala kaka pile an luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Hey, ber. Beranya. Ingima maber. Tamam. Karibu. Asante sana. Karibu. Erokamano. Ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny madam. Alore koso wawewe jopiny bodonjo. Wawe mondo welo mamoko bodonjo. Sawa sawa. Erokamano. Koro magi e ponds Magi. karabe maduong' ndi. Ka iluongo ni Woodmet Integrated Farm. Wapidho wan kod kit pur mopogore opogore. Wan ka gi fish farming. Wan ka kod mangoes. Wan gi popo. Wan gi iye kacha wan gi gimoro ni miluongo ni BSF. Black Soldier Fly. Gi nyinga iluonga ni Samuel Ochieng' Okuta. Wantie Kisumo County, Nyando Sub County, East Kano Wawidhi Ward. Area ne iluonge ni Katolo. Amoro odiochieng' ma kawuono kuom biro maru. Wasebedo mana ka waneno e picha to ka ng'wono mar Nyasaye kawuono okelo. Farm wani iluonge ni Woodmet Integrated Farm. Wadil gi pith mag rech, olembe mopogore opogore kod alode. Farm wani ne wachake 2021. Lek marwa momiyo ne wachake ne wagombo mondo mi wabed gi chenro mar keto chiemo e wi mesa kaluwore gi condition ma wantie sani. Ne wagombo mondo ne waneno mondo mi wamany kaka wanyalo biro together nikech en group mosebedo registered. Ne wa register ne group wani nobedo registered 2017 but koro kochopo 2021 ema ne wabede gi paro mondo mi wachak project machalo kama. Erokamano. E kinde ma unu wegi usetimo project aina ni. Inyalo wacho ni ber moro oseneno koso? Yes, ber nitie mwaseneno. Ber achiel kuom mwaseneno ni wan tinde ne waweyo ng'iewo rech e chiro. Rech wayudo ka, alot wayudo ka, apoyo wayudo ka, rabolo tinde ok wang'iewo. Koro mago achiel kuom ber mwaseyudo. Mar ariyo, betwa e group osemiyo mine matindo ma wan ge group watimo ohala mar chenro mar ohala kod kungo. Koro wagolo aneno ka nyaka nwachak timo ma dang'ni mag mine kachiel kod wan odok piny nikech waromo to watimo ohala gi kungo ka ng'ato dok ot to yudo gimoro matin modok. Koro mago achiel kuom ber mwaseyudo. Ka nuchako gi fingerlings kata nugolo fingerlings kure? Sama ne wachako fingerlings nwadwa ng'iewo Nyakach. Entie kar government moro Nyakach kocha Sang'uru. E kuma nwadwa ng'iewo fingerlings to seche go nwang'iewo only 1000 fingerlings. Ema ne wachako go. Yes. Fond mane manuchako go project? Sama ne wachako nen ma lakini nen matin kabisa. Ema ne wachako go. Koro kaluwore gi training matindo mani iluongowa ne wadhiye to wadhi wasomo wawinjo kaka ipuonjowa to ko wabiro to wabedo kaka group
to waneno ni wamedgi matin ma kawuono gichopo e namba ma gichope. Erokamano ahinya. Manyiso ni pond ma wantiere ni onyalo ting'o rech adiwa. Pond ni kaluwore gi size ma entie onyalo ting'o rech 3,000 kaluwore ni ne waketi kaka stowa mar pi. Kaluwore ni waonge pi moro amora machiegni, waonge kata mokuny. En ema ne waketi kaka stowa mar pi. Koro en onyalo ting'o namba mamalo. Problem en achiel, en fut 5 to koro waketo rech e iye at the same time en ma ochalnwa kaka koro sto. Erokamano ahinya. Kit chiemo ma bende un uwegi upidho rech kata umiyo rech ugolo kure? Chiemo ma wamiyo rech wang'iewo Kisumu. Yes, wang'iewo town. Iluongo gi ni pellets, gichalo kaka koro magi. To kaluwore gi bei miyo rech wagi ok gidongi e sa mowinjore. Kaluwore ni gikoso chiemo nikech onego bed ni miyo gi chiemo didek odiechieng' to ma chopo ni wan wamiyo gi dichiel kaluwore gi nok mar chiemo. Manyiso ni odiechieng' kodiechieng' utemo miyo gi mana dichiel. Yes. To onego bed ni pidho rech didek. Yeah. Sa mane maber ahinya gi pidho rech? Rech onego mi chiemo saa 4 okinyi, saa 7 gi saa 10 seche ma pi liet nikech wayudo ni sama pi ng'ich to gidhi piny, sama pi liet gibiro malo. Koro seche ma gin malo no emimiyo gi chiemo. Ang'o miyo pi mar pond thothne ok en ga pi maler kata ma clear kabisa? Gimomiyo pi mar pond ok nyal bet maler nikech waste mag gigi dhi to sanyore kamoro achiel, and then iyudo ni pi pond ok en pi madhi, en pi mochung' kanyo sama ng'eny. Ma ema biro kelo waste mag pond, waste mag rech. Alafu gi seche ma wamiyo gi chiemo, nitie chiemo moko madong'. Koro sama odong' kodhi e bwo pi to top, kaso chenji biro yudo ka wi pi obedo mopoto. Daher ng'eyo ni sama rech nie pond kata nie ei pi kae, ere kaka inyalo fwenyo ka rech moro nitie to ok ni maber kata ka rech moro tuo? Kaka wafwenyo onego bed ni wan gi gimoro miluongo ni sample kit ma waonge go. Koro kaka wakonyo sano mondo wafweny ni nitie problem, biro yudo ka rech no ni malo. En seche ma jowetegi ni ei pi to en iyudo ka koro ong'amo dhogi gi oko, matiende ni okoso oxygen, nitie problem e pigno. Manyiso ni ammonium ng'eny. Yes, manyiso ni ammonia ng'eny e pi ma koro emomiyo en oko. Mondo challenge aina no onego bed ni mondo wasolve, onego bed ni wagolo pigno nikech pigno osebedo mopoto ma koro okoso oxygen. Onego bed ni wagolo pigno kata half to wakawo pi maler to wariwo. To koro nikech karu ka iwacho maber ni pi is a challenge. Kochopo kinde ma onego bed ni loko pi, utimo nang'o? Nikech iwacho ni samoro ber ka pond bedo gi inlet gi outlet. Gimomiyo wan kod chandruok malitie miwuoro nikech seche ma koro pigwa gi osekethore, onego bed ni igologi to irwako pi manyien. Waonge pi moro amora. Mae kama iyudo ka rechwa gi koro tho. Kendo githo e rate mamalo nikech pi osekethore, waonge gi pi maler mwanyalo dilute go pigno. Mane e main problem ma hinyowa. Walak pi nikech onge aora moro amora man ka machiegni kodwa. En aena ni mae koro en aochwa wageno to rech be nie iye. Koro waonge pi. Miyo waran at a loss sama ng'eny sana. Erokamano ahinya. Gin kidienje adi mag rech ma un uwegi upidho, to ang'o miyo nuyiero ma un godo? Wapidho kidienje rech 2 ma en mumi kanchiel kod ngege. Ne watimo mano kaluwore ni ne wan dhi e training to ninyisowa ni magi kit rech manyalo pidhore e areas machalo ma wantie koni. Manyalo survive kata obedo mana ni en oro
kata ndalo ma koth chwe. Yes. Grubu nigi ji adi? Wan ji 21. Kano chako to nuchako? Ne wachako gi ji 3. Koro ber mar project gima nwatimo ema noywayo jomoko ma wachopo ji 21. Yes, ma sani nyaka sani wan registered, wan gi certificate matiyo sani. Kama. Pond kata fish pond timo maber e alwora machalo nade? Ayudo ni fish pond timo maber kamoro amora nikech ne inyisowa mana ni mana e nam, lakini kaluwore gi kuma wantieni wan gi distance mabor sana gi nam, to nyaka nwachaki wayudo ni otimo maber. Koro challenge mana matin ni oko machua e time mowinjore kaluwore gi 1 2 3. Achiel en lack of pi maler, mar 2 en chiemo ok giyud moromo kaluwore gi bech chiemo masani. To koro kwa we bech chiemo kata chiemo ma un wegi utiyogo, nikech iwachoga ni nitie starter kaeto kia ng'o pellet kaluwore gi size mar rech. Mekugi osebede pond kae kuom kinde marom nade, to chiemo mane masani umiyogi? En adier ni gima wawacho ni rech wahinyore nikech kaka sani mating'o ni ma onego bed ni miyo rech mar dweche 3 nyaka dweche 4, to king'iyo iye ka tiyudo ka en amiyogi rech ma over 8 months, matiende ni giyudo chiemo ma ok owinjore kodgi. Sani onego bed ni miyogi 4 mm, to man go ni en mana 2 mm. Ma rech ok yud chiemo moromo. Yes. Arita mage ma un wegi kaka group utemo mondo utim kata ubed go machiegni, nikech kaluwore gi alwora ma untie sama rech ni oko kamae? Gima watimo, waketo arita wan wawegi, wawinjore group members, waluorore ahinya gotieno, waketo jomoko duties mag arita. To kaluwore gi king'iyo kaka area chalo, fencing ma wan go en fence ma dhiang' kende monyalo geng'o, nikech dhano to kalo gi kamoro amora. Ma bere ma wan go chiedo ka wanya yudo sing'enge mondo wachiele ma waketne gate maber, nikech kata sama ni ka ibiro ineno mana machiluongo ni rot ok gate. Mago te achiel kuom challenges ma pod wan godo. Erokamano ahinya. To ne ng'at ma samoro gombo bedo kata timo kit pith aina ni, gin ang'o ma ng'ato nyaka bedgo e pache kapok obedo kata gi paro mar pidho rech? Gima daher wacho ne ng'at ma digombi timo ma, namba 1 nyaka obed ng'at ma oikore ne asara, nikech kawo muda malach sami chake mondo mi returns oduogi. Mondo mi ipidhe, ikuny pond machope harvesting miket fingerlings, okawo more than 1 year. Koro mondo itim ma michop kama gimoro duoge ofuku, odwaro kufumilia. Nyaka wabed jok ma fumilia, nyaka wabed jogo ma oyiedhi asara. Mano to koro pidhni dhi maber. Kamano. Erokamano. Rech mantie kae kawo kinde marom nade kapok ukeyo? Kata bang' ndalo kata dweche adi kok ing'eni fingerlings mane waketo gi osedhi dweche marom kamae, koro ndalowa mar keyo chup? Kaluwore gi nase wacho mokwongo ni waonge gik mag pimo, testing kits waonge go. Koro iyudo ka wan wang'iyo gi ang'iya ni ma wachicha ni kaluwore gi muda mwasemiye gi sama wamiyo gi chiemo kama, ineno ka koro bet kowuok e pi to dhoge duong', ineno ka koro chwe, mae kama koro ochopo ni mondo wagol gi oko, but okalo 1 year kaluwore gi lack of foods mane giyudo cha. Onego bed ni wagolo gi rech, onego bed ni igolo kuom dweche 8, to marwa ni kalo kaluwore gi ma tindo magikale. Ma be biro yudo ni seche moko waketo kata rech 1,000, wanyalo duogo wayudo rech kata 500. Gima kelo ma waonge gimoro ni predator nets. King'iyo ka ena pond kanyo, to onego bed ni
wabedo gi gimoro ni predator net mageng'o gik machalo kaka ng'ech, winyo, thuol, ogwal, mage te gik ma hinyowa, duoko production wa piny nikech waketo fingerlings 1000 tiyudo ni wanyalo harvest kata 500 nikech ogwalo chamo, thuolo chamo, moko be winyo mayowa. Magi challenges moko be piu duono odhi te. Koro emomiyo ni winjo kawacho ni pidhni odwaro utulivu nyaka familia nikech inyalo keto gikone ni iya nono. Erokamano kuom kete Ramogi TV, wadwa ka dakika moko matin wadhi e yueyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Erokamano nyikwa Ramogi, nyinga Milton Ochieng Jaka Black. En thuolo mar go erokamano ne Nyasaye kuom higa makoro kaloni, to ka wadonjo higa manyien, wakwayo nu johera mag Ramogi TV duto Happy New Year. Beduru gi kwe ma Nyasaye oritu nyaka higa rum kendo. Oritu! Machiegni e kidieny mar ariyo kaka wuono adwa na par ni nitie kaunti mar Kisumo kamoro ni Katolo. Odiochieng' ma kawuono awuoyo gi group kata riwruok ma bende nigi par achiel mar dongruok. To kinde gin ang'o ma gin giwegi gisekale midhiero mage to gimane kendo momiyo pod gin mana e tim achiel nikech wacho ga ni kidwa sudo mak nyawadu isud mbele to kidwa dhi kamoro tilal to wuondi ni nigi teko idwa dhi ni wuon. Samuel. Yes. E group kama untiere ni ingeni samori wacho ga ni kuma ji oriwre nyaka yude joma wigi ndare matin joma bende dok piny mondo dongruok obedi. Karu ka ere kaka utemo mondo riwruogni obed kamano? Gimosekonyowa momiyo wasebede achiel en ni watemo mondo mi wariwre weche ma koni gi koni ok wayienegi mondo obedi. Ma sama ne wachako ne wakwayo ma wawuoyo ni kik wayie wach ma oko obi mondo kethwa. Ka nitie wach moro amora to wago mbaka kendwa to watieke. Ma osekonyowa. Ndalo cha nyaka sani pod wamakore wach gimoro achiel. Erokamano ahinya. Un gi saa kata odiochieng' muketo ga thenge ni kinde munengo bed nukeyo. Muwacho ni kawuono en odiochiengwa mar keyo koro waromo saa machal kama kamae mondo wake koso en giminya tim samoro amora. Ahinya keyo watimo to wakuongo wamanyo chiro.
wamanyo chiro ma wabed gadier ni customer biro. Watemo matek mondo customer, sama wakeyo customer bed ni entie, mondo kik rech wakethre, mondo kik wausi bei mapiny, nikech ka wakeya ka waonge chiro to rech ahinya ngege gin much gi thin kigole e pi. Ma boro ema miyo chunowa ni wamanyo keyo, wamanyo chiro mondi mabe chiro kanyo be wane gi challenge akotosa kaluwore gi bor mar piny ma wawacho cha. Miyo wayudo ni sa keyo warana ta lost. Kuom matin mwayudo wachak wadhi asara kaluwore gi keyo gi chiro ma wan go piny kabisa. Erokamano. To koro kisewuoyo wach chiro to adier ohala kitimo to ber ne idwa ni dongi gimoro ofuki. Ginang'o kaka un group musetemo timo mondo kata ka nuyudo lal, wawach ni kuyudo lal to kuchako timo keyo manyien tutemo umo gap manobedono? Mano watimo kaluwore gi solro mar table banking mwasolo. Iyudo ni seche moko ne wadhi asara to wang'wenyore ang'wenya mondo mi asachwa cha wang'i kaka waume to wabed mana gi kinda ni jakinde makeyo. Kata bedo mano walal mokwongo to wan gi kinda ni kawachak wakete to wakel lokruok moko matin. Gimano kama ne kothogo wagocha wamany mabul waumego, kata wayudo mabul matindo gi to waum at least mondo mi keyo machielo kik wayuda lal machal gi mane wayudo mokwongo. Value addition mora mora ma un uwegi ugombo timo kata usetimo karu kae? Paro ma wan go kaluwore gi nok mar chiro mane wan go cha, wawinjore ni wang' ni keyo machielo wan gi paro mar mondo mi watim value addition, wang'i kaka wanyalo chako ala wan wawegi members wagi. Seche madong wanyalo wasewinjore kata wan gi gombo mar timo mano, wayiere ni wanyalo keyo to gi uchielo to gidhi gi uso. Koro iyudo ka seche ma members odhi uso to koduogo to oyudo gimoro matin modok go ot, to group be yudong gi gimoro matin ma gidongore. Kony mora mora museyudo koa e sirkal kata kaunti ma Kisumu? Wasegombo kendo wasemanyo. Kony matong' wawachi ni waseyudo en mana feeds emane wayudo matin koa kuom jo fisheries. Nomiyowa feeds last year. Koro since last year nyaka sani onge kony waseyudo. To feeds kiwuoyo wach feeds kendo, daher ng'eyo ni e juma utiyo gi chiemo marom nade? Kaluwore gi number of ponds ma wan go ka, juma wanyalo tiyo gi 25 kgs e juma achiel. Nikech wan ka gi ponds auchiel to abich kuom gini rech e igi te. Koro watiyo gi 25 kgs per week. To 25 kg sani pesa diwa? 4,000. Mane challenge ma wan go. Koro gini biro dwaro ni in a watiyo gi 4 bags ma 16,000. Mae kama mae challenge ma wan go momiyo rech riyo kech. Waonge pesa no. Rech mo wakete pi be waonge gadier ni gin namba mane waweyo. Mae gima inyo. Kaka group, igni mabiro ere kuma unuwegi uneno kunya pangoru muchope kata ka kony mora mora pok owuok obiro? Wan gi paro mar mondo mi wamany jolony obi opuonjwa kaka group kuonde ma ok wasebedo kwadhiye maber. Wan gi paro mondo wakwaye kony kuom migepe mopogore opogore mag sirikal, obed NGO, obed government, mondo bi omiwa support. Nikech wasetemo watiyo gi ngufuwa, watiyo gi fukuwa ma wadong' nono. Emomiyo pod challenges moko inyowa. Koro okwayowa ni igni mabiro wayude pi. Lekwa wayud pi, nikech once ni wayudo pi, tho mar rech orumo. Yes. Koro gima duong' ma inyowa tho mar rech orumo. Korka feeds, wan gi paro mabe wasechako ni ere kaka wanyalo e bech rech, e bech feeds matek cha. King'iyo bathe kacha, wan kod wasechako pur mar black soldier fly. Black soldier fly ni wayudo ni en chiemo ma kwa miyo rech to imiye rech, imiye anguro kendo imiye gwen. Wasebet gi paro kaka group wani wadwa bet kod pith mar gwen.
wadwa bet kod pith mar anguro, but wasechake to pod wan piny. Gwen ma wan go ne wawinjore kaka groups, nwang'iewo matin nyaka sani pod members ni kodgi, ng'ato ka ng'ato opidho gi dala nikech waonge gi structure kamoro achiel ma wanyalo kelo gie. Koro ka wanyalo yudo od gwen, very soon wadhi bedo ni wan gi od gwen, wan gi od anguro, ma waste mag gwen wadbiro bedo kwa miyo black soldier fly. Black soldier fly waduoko ne gwen, waketo ne rech. Nikech en gi protein to omiyo rech dongo. Omiyo rech dongo piyo, gwen be omiyo nyuol maber. Koro waparo ni en achiel kuom gik madhi konyowa. King'iyo bathe kacha, wan kod alot, puodho moro nie bathe kanyo. Wasepure almost 1 acre. Wan gi paro mar skuma ma waludo kacha cha. Wadwa pidho kanyo. Mago be achiel kuom gik ma wagombo ni ka Nyasaye obede jakorwa. Ma otimore maber, gin achiel kuom gik madhi kelo ne groups ohala mondo mi girwa ni odongi. Namba mar simu minyalo yudwago 0725 86 19 14. Nyalo nuoyo 0725 86 19 14. Kwayo machielo madabedgo, ne wang' wendwa gi oyudo pek machalre gi nono. Wang'ayo ma Kodete Junction ka ochomo Katolo Secondary School en wang'ayo ma kiwuothe Taura ne MCA marwa, MP marwa, women rep, wakwayo ni ng'ata obkele kata mana loche maram loche kata bich kende, obao nwa e kuonde ma okethore ma dhi tamo kata jochiw kony ma wakwayo nobi okonywa e farm waka, onge kaka welo dhi biro. Kuom ng'wono negi gitime maber. Kwa tieko parting shot, wach mogik ne janeno marwa. Wach mogik made wabedgo en ni wakwayo ni e area waka ne ok wang'eyo ni nyalore, to kaluwore gi gima group members ne otimo, wakwayo ja area kamoro amora ni gima ber motimore area watime puodhwa kani ochak omedre, mondo mi kaka wan namba marwa ni ka wabedo gi ji group to wabiro duoko poverty piny. Koro wamedo encourage young youth, jodongo ma pod nigi ngufu, mondo mi giwuog oko gikope gima ber mantie kani. Ero kamano. Aya, ana Loria wachango kata kuma chunge ni en adiera ni ndara mantie kae ok en ndara maber. Mar ariyo, jogweng' kata jogo mantie kae osebedo gi paro maber mar pith. To challenge moro mabe gin godo en korka pi. Adier kit pith magitimo ni dwaro pi mang'eny. To sama pi onge, rech magipidho bende dhi katho. To mano en lal. To chutho japur kata japith kochako gimoro, to gimodwaro mohero, ma ji te ohero, en pesa madok ofuko. Kata in kuminena ni ang'eni maber ni sami onge pesa, kata koko igoye ot.
in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa men 23600, kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email address marwa men purgiohala@royalmedia.co.ke, kata inyalo yudowa e mbui Facebook, Instagram, TikTok, amora pejwa mar program kata chenro wa en Purgiohala. Kamora ma intie yie na monda kaw kinde ni mar goyo ni erokamano, nikech kionge wan wawegi waonge. Akaw kinde ni mar goyo ni thank you very much. Asante sana. Karuoth oyie wachak warom juma manyien. Longani Alori nyaka Black. Oriti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgiohala, donji e viewsasa.com.